Erokamano janero malentien, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo odiochieng' ma kawuono ni mondo abi e studio ka mondo achak alere weche moko to mana mag Nyasaye. Omiyo nyinga pok aloko, an mana Pastor Omedo, Agustino Omedo ma ja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, buto koro Gonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Omiyo janeno adwa ni kawe thuolni dakika 30 kama intieno mondo wabiro ang' walam kodi Nyasaye matimo maber. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni pod nyalore we ywak. Mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye ni pod nyalore we ywak. Omiyo adwa na som kodi muma mar Luka 7, wabiro chako kare 11. To kapok asomo kodi muma no, adwa ni weche duto ikul mi mondo wakete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane odiochieng' ma kawuono ni kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma Jawar. Janeno ka ok aketho sa, mana kaka wacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni pod nyalore we ywak. Luka 7:11 ada wuoye mama moro, wadwa neno mama moro e muma ka. Ne en kod chandruok ariyo. Mokwongo ne en chi liel. Ing'eni kibedo chi liel, mano nyalo bedo chandruok nikech idong' kendi. Mar ariyo, wuode bende koro nochako ninde bade. Koro mama ni nodong' adong'a kende e dala nikech chuore notho chon. Hae to bang'e wuode oninde bade. Koro mama ni ne nigi chandruok. Piny nochame kendo nodong' e dalane. Adier nodong' ka chi liel. Kaka ji wachoga ni odong' ka chi liel. Tadier Nyasaye nitiere Nyasaye ma jabiro ga chien. Gima nodong' ne mama ni sechego. Ka wuoyi noseninde bade, nikech ne en nyathi achiel ma wuowi. Ka noseninde bade, to gima nodong' ne mama ni en dhi kawo wuode inyume bur. Todok e ode. To bet e dalane kende. Nikech koro nodong' adong'a chi liel. Chunya wacho niya, neno ne osetim. Nikech ibiro neno kama Yesu noromo kode ka giting'o sanduku gidhi kar iko. Tiende ni neno nosetim. Joma wacho ga nomejo. Gitimo ga neno, wadong' kodi. Kik ichandi, wabiro riti. To bang' dweche 3 gichako laro mwanduni. Nosetimo neno. Ajaluongo ga jomoko ni terrorist. Mago joter. Ng'eni sami timo neno to gigoga kabiro. Mago bende nosegoyo kabiro. Mong'eni dalani dichuo notho, to wuoyi achiel manitie be oninde bade. Joma wacho ga ni jokano donyure tent marachar cha. Jo Kisumo donyure tent ma blue cha. Bende ne osetimo ang'o? Nosego mogo. Ing'eni nitiere jomoko mabiro ga e liel. To ka gia gi dhogi nono, to giwacho ni liend ng'ane ne rach ahinya. Ni tang'o omiyo liend ng'ane notimore marach. Ni kata mana chiemo. Ing'eni nyalo bedo gi chandruok, to nitiere joma chandruogino ema bedo ne gi morgi. Ng'ato biro wacho ni pasa gimi wacho na adier. Mago bende nosego mogo. To amor gi Nyasachwa. Jal ma jabiro ga dakika mogik. Ma jaketh protocol. Mag mpangilio mag dhano. Kata mag Satan. Andiko lero niya. To bang' mano nodhi oromo gi Yesu mamane. Koro oromo gi Yesu. Jal ma jabiro ga dakika mogik. Ajawacho ga nobiro ga chien. To koromo gi Yesu. To Yesu oyudo ka giting'o wuoyi gidhi kar iko. Ne giting'o maiti gidhi kar iko. Ta amor gi Yesu. Yesu kanoneno mama cha. To nokeche mowachone niya. We ywak.
Very simple word, we ywak. Kata obedo ni chwore nosenindo, to wuoyi bende koro ninde bade. To kane oromo gi Yesu to ng'ise ni we ywak. Hai to notimore. Ma Yesu chiero wuoyi cha momiye min mare kangima. Adwa na wuoyi gi ng'ato ka wan e mumbi kama intie. Nikech pok wasomo muma. Adwa na som kodi Luka 7:11. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kaachiel gi jopuonjrene kod oganda mang'ongo. To kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho kadhi kar yiko. Ng'at mothono ne en wuoyi ma miderma ma wuod dhako ma chi liel. Ne en wuoyi achiel ma miderma, to ne en wuod dhako ma chi liel. Ma wacho ni chandruok ariyo nogore kuom mamani. To noyudo ka jodalano mang'eny dhi kod min mare kar yiko. Tene ni koro neno nosetim, gidhi kar yiko. Kane Ruoth Nyasaye oneno dhakono, nokeche mowachone niya, we ywak. Very simple word. To dhi mbele kowacho niya, eka nosudo machiegni momulo thigo mane oting'o wuowi mothono, mi joma ne oting'e nochung'. Eka nowachona niya, Yesu nowacho niya, awachoni ni wuoyi, aa malo. Mi ng'atno noa malo mi ochako wuoyo, kendo Yesu nomiye min mare. Okinyi ma kawuono ni, adwa na wuoyi gi mama moro, jaduong' moro, kijana moro, nyako moro, chi liel moro, kata nyathi sikul moro, makale wach moro matek. Adier geno ne noserumo. Samoro ne ok onindo otieno. Oywak kendo chunye lit nikech okale wach moro. To amor gi Nyasaye makelo ka, mawacho ni pod nyalore, we ywak. Ene makele chudo ka, wabiro lamo kodi Nyasaye. Nyasaye ma jabiro ga chien. Mana kaka nobiro ne mama cha kageno ne noserumo. Nikech mama ni nong'eyo ni en koro yiko. Oyiko wuode. Ne ok ong'eyo ni odhi dok dalane ka wuode ngima e lwete. Akani ng'ato be winja kama nitie. Yesu ne ok ochandore gi weche mathoth. Ma kiyudo chandruok to ji chandore godo. Ing'eni kiyudo liel, ng'ato nyalo wiro penji niya, hey, jowadwa, ang'o ma ne otimore? Yawa, ing'eni jaluok tho nono, nyaka weche winji. Yesu kochandore gi mano. Yesu bende ne ok owachone niya, to udhi ike kanye. Mano Yesu kochandore. Kaka jomoko koyudo chandruok ni to yawa, ang'o motimore? In idwa ang'o motimore? Tineno gi wang'i. Jal ma koyudo chandruok, udhi ike kanye? Yesu be ok openjo joka ni udhi ike kanye? Yesu bende ok owacho ne jowadwa, asebiro mondo mi asom misa. Yesu bende ok ogo mos. Apana. Yesu nowacho ne mama cha niya, we ywak. Hai to keche. Hai to miye wuode kangima. Akani en wach mane ma ng'ato kale kawuono. Be ni en tuo. Moses anidalo mathoth. Mise wuotho osiptende gi matindo gi madongo. Lokruok onge. Samoro isemadho yath. Lokruok onge. Samoro isemuonyo yath kata sani. Nitiere manie wi otanda kanyo. Lokruok onge. Samoro en tuo mar pressure. Samoro en sukari. Samoro en asma. Samoro en wich bar. Samoro en mar choke. Samoro mar inge chogo. Samoro en ndulume. Samoro en single cell. Akia ni ng'ato winja. Iwinjo. Pod nyalore. We ywak. Ruoth Nyasaye kechi kawuono. Kendo iyudo chang makende. Akia ni ng'ato mawinjo wechena mawachone ne pastor. Awinjo duond Nyasaye. Jal manotimo ne mamacha dakika mogik. Emuma kama ok adwa somo. Kisomo mari kabich. Jal moro manosetuo kuom higni 38. Mago kigni matin. Akia ni mari nindal higni adi. Malaike ne tugo ga pi.
to jalni en osetuko migni 38 to malaika kane tugo pi tandiko wacho niya ng'at manigi tuo moro amora mane en go ka nokwongo donje pigno to nochango kuom tuo moro amora mane en go to ng'atni nosebedo matuo kuom 38 good years. To sama noromo gi Yesu nong'eyo nosetieko ndalo mathoth to chako ndiko statement ni rabi, an ka asetuo kuom higni 38 to malaike moko tugoga pi kacha, to an ka ji dhi to an ji kwongona kwoga, omiyo an pok ayudo chang. Yesu ne ok ochandore gi weche mathoth, nowachone niya, chung malo mondo ikaw piendi mondo iwuopi mondo idhi. Kata kawuono, kata iwinjo osiptal kanyo, kata in e odi kanyo, kawuono Yesu changi. Bed ni en tich emisemanyo. Ing'eyo nitiere joma osemanyo tich, mamanyo tich olokore tich. Kata okinyi sani, nitiere ng'ama osemanyo tich duoko onge. Adier en gi papers, en gi degree. Adier nosomo, ose apply kuonde mathoth, duoko onge. Samoro en gi certificate adier, en kodhi e kambi, ing'ise ni hakuna kazi, ing'ise ni kuja kesho, duoko pod otamore. Adier ng'ato samoro nena ka, adier noywak malit, osemanyo, samoro jachien okete tich mane ok osomo. An ka mondo awachni niya, pod nyalore, we ywak. Ruoth Nyasaye kechi kawuono, kendo iyudo tich e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja, nikech ondike muma malo Ecclesiastes 11:9 ma ok asomo. Ecclesiastes 11:9 ni un joma tindo beduru mamor e ndalo ma pod utindo, yuduru gik moko duto mudwaro, kendo timuru gik moko duto ma chunyu gombo, ni to kata kamano ng'euru Nyasaye noyalu kuom gik moko mutimo. Kitimo marach itimo ne in iwuon, kik iwe gimoro chandi makelni chuny malit, nikech bang' kinde matin ok ibi bedo matino kendo. Nyasaye dhi kelo tich magolni wich kuot. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Hang' nalamb gi ng'at moro moseywak ne ok onindo otieno, mana kaka mama cha noseywak. Sama Yesu noromo kode, nokeche mowachone ni we ywak, ma Yesu miye wuode ka ngima. Kawuono Nyasaye biro timo ne ng'ato. Samoro be ni in ka ionge kwe mar ot, adier nukendoru kweroru, mano uluongoru mana ni sweetie darling, mago ne orumo te, hera ne orumo, ne oduono. Weche gi lit e chunyi, samoro kurome dhok, uwuoyo mana gi SMS e ot, to une ot achiel. Samoro ng'ato winja ka sani, madiye dichuo en ochiemo otel, dhako ok nyal tedo ne ot, nikech kwe onge. Samoro dhako ema chiemo otel, weche tek e odni, weche tek e odni. Ng'ato ninde sitting room, ng'ato ninde bedroom. Awacho ni niya, pod nyalore kawuono, we ywak. Akia ni ng'ato be winja. Ruoth Nyasaye kechi kawuono, kendo kelo kwe matuong'. Nong'ondikie Muma 9:6 ma ok adwa somo, ni nikech nonyuolnwa jawar, adier ibiro nyuolonwa wuowi, loch nobedi e lwete, ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng'. Omugano en e ruodh kwe, ene monyalo kelo kwe kawuono, ot ma kwe onge ni. Akia ni ng'ato be winjo mabiro wachone ni pastor, adwa mako kara mondo alam kodi Nyasaye. Kare nyalore, kare pod nyalore, geno pod nitie, pod nyalore, we ywak. Samoro adieri nena ka, isemanyo nyathi ndalo mathoth, otamore, isemadho yath, lokruok onge, isewuotho osiptende gi matindo gi madongo, nyaka gynecologist osetemo, duoko pod otamore. Samoro osetimni nyaka operation, nigolo growth, duoko pod otamore. Samoro adieri nena ka, imako maber, to kochopo dweche 3, to igino nyaka wuogi, weche gi lit e chunyi. Samoro nena ka adier imako maber, minyuol miting', to adier ok idog e dala, iwilo mana gi lowo, ijachien odagi, tinde ji ochaki ni jamidekre. Andiko wacho niya, pod nyalore, we ywak. Awuoyo gi mama mosemanyo, mawacho ni pastor, an ema asemanyo. Andiko wacho niya, we ywak. Ruoth Nyasaye kechi kawuono,
kendo ibiro ting'o nyathi higani. Dongo ndiki Samuel mokwongo, Hana ne onge nyathi. Weche moko ne lit e chuny Hana, ma nyaka Penina nyieke mane okendi nochaye. Geno norumo ne Hana. Hana nowacho oromo. Kawuono dwa manyo tong wang' Nyasaye. Sama nomanyo Eli jadolo, ma jadolo nolamo ne Hana mokoro weche moko mabeyo. Omera Samuel noyudore. Adier kata kisomo Mumaka Marika 5:25 mok adhi somo. Mama moro mane iye osechwer kuom higni 12. Andiko lero niya, pesa ne noserumo ka jothieth. Pekni gi luongni mane osiepe mamani. Geno ne noserumo adier. To sama noromo gi Yesu makele chudo ka, osiep Lazaro jakondo mula, jal mane gi duoko makare, ma ok gichandruogi ne osetieko higni adi. Sama ne mamani okawa yie kende, noloko tok law Yesu. Sama nomulo riak lawe, remo nochok. Ma notimore. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Akani ng'ama winjo mawacho ne pastor. Awinjo teko Nyasaye. Kare pod nyalore. We ywak. Adier ng'ato nena ka. Adier momanyo dichuo to koyudi. Adier osemanyo ng'et ne ng'at makende otamore. Makethone sa kende moromogo. Adier osewuotho. Adier noted kanoa. Jachien pangi apanga. Okia gima timore kit ngimane. Awinjo kawuono kaduoko nyalore. Adier osetemo. Okia gima timore kit ngimane. Samoro adier en kod adek. Samoro gin 4, ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Adier chandruok orome. Kata nitiere manena ka sani. Adier king'iyo nyaka jolupni. Nosetedo te. Ijaber adier. To gima timi kia. Iwacho ni figure 8. Ikia gima timore. Jachien oduoke nyaka 2.3. Ikia gima timore kit ngimani. Kawuono awinjo Yesu no. Awinjo tekone. Awinjo rabino. Kabiro duoko. Samoro adier tich to in go. To ni ng'at midak go, jachien odagi ni ok inyal bedo godo. Samoro chunyi ema chido godo. Ikia gima timore. Awinjo ka Nyasaye no biro timo kawuono. Ndiko wacho niya, pod nyalore. We ywak. Ruoth kechi kawuono. Kendo ibiro kende higani. Kendo ibiro dok e dalani mane iweyo. Ng'eni ng'ato samoro nene ka. Ma jachien ogole dalane. Nyithinde koro wene min-gi. Min-gi osetie molokore japidi. En obiro manyo tij ot. Ok awacho ni tij ot rach. Nikech koro weche tek kode. E koro dala mondo min-gi opidh nego nyithinde. Otiyo jachien okete ni koro otiyo tij ot. Ok awacho ni tiyo tij ot. Kik itamri winja gima wacho e Roho Maler. To jachien ema nyalo keti. Awinjo teko Nyasaye. We ywak nyalore. Nikech ondiki Zaburi 107 kari 4 mok asomo. Nikech nonyuolo jawar. Adieri biro nyuolonwa wuoyi. Ondiki Zaburi 107 ni dala minyalo dakie nitie. Ni jogo moko nobaye be thim. Ne ok ginyalo yudo mier ma ginyalo dakie. Kech nokayogi. Mariyo noloyogi. Migeno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ni Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruok gino. Ne otelo negi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Dala minyalo dakie nitie. Pod nyalore. Samoro ng'ato nena ka dier opango timo ohala to ok timrene kaka odwaro. Opango samoro to chunye chida. Samoro opango moketi to podha. Okia gima nodonjo e ohandeni. Samoro noket rech. Samoro noket omena. Samoro noket alot. Samoro noket nyanya. Samoro noket oket ohala mar lewni. Kata ng'at manyiewe onge. Diwa. Kawuono thuolo ber. Wabiro lamo kodi Nyasaye nikech pod nyalore. Samoro in gi hardware. Samoro in gi workshop. Samoro in gi M-Pesa. Kata gik minyiewo onge. Ng'at manyiewi onge. Samoro gigo tiko nyaka higa achiel. E workshop ni kanyo. Kawuono abiro lamo gi ng'ato. Samoro in gi yiedhi e dho nam kanyo. Kata mamako rech onge. Samoro in gi hotel. Kata ng'at madonje onge. Korona tinde wach korona odonjo e piny. Iwinjo ni korona.
kata mteja madonje onge. Samoro en gi mtokni e ndara, gin tinde gikethore sate, accident ema gitimo, weche gi lit e chunyi, winji pod nyalore, we ywak. Ruoth Nyasaye kechi kawuono, kendo andi manolwarni chung kendo ala mane dwa ni chakni to chunyi ga chidani ibiro chako e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja mawacho ni pastor, awinjo teko Nyasaye. Andiko wacho ni pod nyalore ne ng'amo yie, kata kawuono biro timore. Onge gima tek manosetemo tamo Nyasachwa timo. Samoro inena ka dier ma ipango mondo mi ikendi, weche gi dhi adhiya kodi marach, ikia gima timore kit ngimani. Adier inena ka sani ipango mondo ikendi, chunyi chida, samoro ikendo to mon dhi adhiya, weche gi lit e chunyi, gima golo gi bende kia. Kata sani nena kama inenano, ikia gima timi, dhako noringo wei gi nyithindo, weche gi lit e chunyi. Adier ji osewacho ni mon jela, ondik kanyo ni dhako jela, to ondikie muma mar Ngeche 18:22 ni ng'ama oyudo dhako oyudo gima ber, en gi Ruoth Nyasaye. Kata kawuono winjo kobiro timo, jal maduong' geno ne noserumo. Iwinjo Ruoth Nyasaye kechi kawuono, kendo higani ibiro kende nying Yesu. Jaodi manodhini biro duogo e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie, nikech nyalore. Samoro inene ka dier nitiere dala moro kata ot manena ka sani, mama moro kata dichuo moro, jaduong' moro maywago dalane nikech kong'o otamore ni ok nyal rumo. Tinde ene mochak wuode ni Mr. DDO, Daily Drinking Officer. Mano jachien tino ng'eyo. Weche gi lit e chunye, kong'o mondo nyithinde tich, kong'o mondo nyithinde gedo, kong'o mondo nyithinde nyomo, kong'o mondo nyithinde yudo promotion. Weche gi lit e chunye. Samoro mama moro nena ka, mabedi jachien mar kong'o sando, wacho no golo stress. Ng'amo ng'isi ni kong'o golo stress? Miere moko ka ok imadh kong'o, iwacho ni nobi kodi. Kawuono nyalore, dong' ondikie muma Ngeche 23 kare 29 wacho niya, wacho niya mumano, owacho niya, ng'at madeko ka kong'o kendo mamadho kong'o mayore, samoro en konyagi, samoro moko iluongo ni mala, kia moko chang'a. Ng'at mayore donjo mane dhawo kendo oyudo masira mane. Samoro winjo koduogo to gore piny, samoro ridhore, samoro nyaka pesane mano oyudo mar biashara kata mar kamutie norumo te, ohinyore ka yiem nono. Mane muma mondiko som mumbi kanyo nitie, wang'e bende kwar. Mano nie muma ka, ni kare ng'ato komadho kong'o to wang'e bedo makwar. Aeto bang'e oywaga ng'e, ka koro wang'e ler, kiny iwinjo no ywaga ng'e. Kuom mano kik iruo kong'o makech kendo matar kineno buoyo ka yienyo e dho agwata, nikech kinyne gokinyi iniwinj dendi karami. Akia ni ng'ato be winja, nikech kiny gokinyi iniwinj dendi karami, mana kaka ka gima thuol man gi kwiri emokayo. Muma emondike masomo ni kare kiny gokinyi iniwinj matokeyo. Omiyo ng'at mawacho ni kong'o golo stress, kong'o gol stress. Akia ni ng'ato be winja ka, pod nyalore, we ywak. Ruoth kechi kawuono, iwinjo mama, iwinjo jaduong' moseywago dalane, ma kong'o obarogo nyithindo ok nyal yudo ni. Kawuono nyalore, kendo Nyasaye ketho jochiende mag kong'o, kendo dalani ibiro loki kawuono e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie, mawacho ni pastor, awinjo teko Nyasaye, nikech Nyasachwa Nyasaye manyalo, Nyasaye ma bade ok chiek, bende ma iti ok odino. Samoro ng'ato nena ka adier en opango mondo mi ogedi, weche kethore aketha. Adier samoro opango to chunye chida, samoro adier opango golo dala, weche ok dhine, higa ema luoro, samoro mabati ne piny, samoro nisenyieo nyaka musumal. Adier mondo ichak wuoth mondo idhi gedi, weche gi otamore. Ikia gima timore kit ngimani, chunyi chida, kawuono pod nyalore, we ywak. Ruoth Nyasaye kechi kawuono, kendo higani ibiro gedo, kendo higani ibiro golo dala majine.
nyaka odi mano tamore rumo. Ing'eni joma kochako nyaka gedo to kochopo gie kore oto rumo, pesa rumo, jachien olalgo. Igani Nyasaye timo ono. Akani ng'ato be winja kama nitie ma wacha die ne pastor awinjo teko Nyasaye. Abiro lamo kod ng'ato dieno pod nitie, we ywak. Pod nyalore, we ywak. Samoro ng'ato nena ka dier opango mondo nyuom jaode, wechegi gore mane Lwanda. Samoro adier isechopo isetieko kod chuori higni 10 kata diel pok oter koru, wechegi lit e chunyi. Samoro nyimine gi maluwi nosenyuom, idong' adier iwinjo wechegi lit e chunyi. Samoro chaye matino donje, ing'eni kapok otimoreni nyaka jomaluwi nyalo chayi, inyalo bedo maonge kwe. Adier ni chuori pango to ok timre. Samoro adier king'iyo ka adier samoro mama moro nenda ka, samoro gisedak gi chuore higni 20 pok onyuome, nyiri nosenyuolo mopong' kuome, mosedhi tedo, koro chuogi dwa nyombo, wechegi nyalo bedo malit. Winji, pod nyalore, we ywak. Ruoth Nyasaye kechi kawuono kendo ibiro nyombo higani, ibiro nyuomi dhok higani. Samoro adier nyathi sikul moro nena ka, adier okone kama skul fee biro aye, osomo to okone fee. Adier wechegi tek kuome. Samoro adier gik moko ipuonje skul maber to ok omake. Chon notimo maber, tinde odok mana chien. Samoro nyathi skul moro nena ka, matuo moro nogore kuome, otame ni ok onyal somo. Samoro in e college kanyo, ok ine kibiro tieko nikech ok ine kama fee biro aye. Moko bende skul buogo ni jela. Iwinjo, we ywak. We ywak, pod nyalore. Kawuono ruoth kechi, ruoth biro kechi kawuono kendo ibiro tieko skul ma joma ne neno ka ok itieka, kendo ibiro kalo michop nyaka university. College ma intieno ibiro tieko mibedo gi certificate. Akia ni ng'ato be winja, nikech sa ochopo madwa lame gi jomoko. Jal mawacho adier, mam nyako moro chieng' moro biro timona neno ni pastor, ne awinjo kiyalo e Lolwe TV, pastor, an atiyo kendo an gi pesa kendo adak maber, to ne dichuo madak go pastor otama nikech jachien oketo spirit of rejection. Nang'ise ni mama, we ywak. To bang' lamo kode Ruoth Nyasaye, jal ma jabiro ga chien, mana kaka nobiro ne mama machiliel cha dakika mogik modok gi wuode kangima, mama ni nowalamo godo kendo sani noyudo dichuo mokende. Kijana moro be chieng' moro biro timona ndeno, ong'isa ni pastor, nasomo kendo nariek, sani higni 7 pok ayudo tich, kata kibarua pok otoro kaka ayudo. Nang'ise ni pod nyalore, we ywak. Bang' lamo kode Nyasaye, jal ma jabiro ga dakika mogik, jal ma jaketh protocol mag Satan, nwalamo kode Nyasaye. Kendo sache ma wuoye kode ni en manager e kambi moro. Adwa nalam gi ng'ato mawacho ni pastor, asewinjo duond Nyasaye, to kawuono duto kara winjo ka duto nyalore e nying Yesu. Onge gima tek mano setem motamo Nyasachwa timo. Kawuono adalamo gi ng'ato, akia ni in e piny mane, weyane gima timo. Kinyalo mako TV make, kinyalo gocho ke tepe go, kata in Mombasa kanyo, kata in Kisumu, kata in Eldoret, kata in Busia, kata in Nairobi, kata in Nyakach, kata in Homa Bay, kata in Kendu Bay. Adwa ni we gima timo, kata in hotel driver, kata in mtoka, med volume. Adwa na lam kodi Nyasaye nikech Nyasacho bado ok chiek be ito kodino. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo mama ni, akawo jaduong' ni, akawo nyako ni, akawo kijana ni, akawo chiliel nyathi skul ni, akete lweti Jehova Nyasaye. Ma kale wach moro matek. Keche Nyasach loch. Mana kaka ni kecho chiliel cha, dhi kama entie keche, timne oni gi ranyisi. Alamo kan gi yie ni timone e nying Yesu ma jawar. Janena adwa ni bed gi yie motegno ni Nyasaye osetimo. Adwa nambana mondo watudre sach Nyasaye. Mana kaka wacho ni nyinga en pastor Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogwanda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church.
House of Hope and Redemption International Church. Wayudore e gweng' mar Babadogo kanye mwaleme. Chutha anayudore la Kisama, but hall mwaleme en Babadogo Primary School. Kanye mwane gi hall maduong'. Ka ine chuny Nairobi ka ikaw number 25 to lori Babadogo mwisho terminus to go number na madhi endi. Kama ipenj Babadogo Primary School, donj kanyo. Come and receive your miracles. Namba mar simo en 0726 84 39 41. Namba mar simo anuoyo 0726 84 39 41. Namba machielo minyalo yudago en 0750 38 34 99. 0750 38 34 9. Kao kamano to Nyasaye mondo gwedhi ka watudore. Shalom.